mwingine. Mokwom jopur mawuok e kaunti ma Narok onyiso luoro margi mar yudo cham matin e kinde ni kaluwore kod nok mar mbolea e kembe kano mbolea mayudo e boma ma Narok. Jopur go bende ochiwo ywak ewi rach mar apaya e gwenge makono kendo kwa jatend piny Kenya William Ruto mondo omigi resruok kendo konygi e bero apeyni mokiewo kod gach reru ma ogen losi e gwenge ma Motoni, Narok North. Tuko na shida kubwa ya mbolea na road infrastructure is a main problem now to the farmer. Sasa tunaomba Mheshimiwa Rais akikuja kuanzisha hii barabara ya standard gauge railway akumbuke mambo ya mbolea, kwa sababu wakulima wameumia sana, kwa sababu mbolea inakuja kwa uchache. Hata mtu unakuja ukitaka mbolea 100, mwingine anataka 200, mwingine anataka 20. Tunawekwa wote kwa laini moja mbolea 5 kulingana na vile inakuja. Hii 5 tunaona itatupeleka muda itaisha ya upanzi hapa Narok. Tunaomba serikali itusaidie tupate mbolea ili tuweze kupanda kwa muda yule ambao unafaa. Tunateseka ila hakuna fertilizer. Tunakuja kutaka mwezi wa pili mpaka saa hii hatujapata. Kama mimi nilikuwa nataka 20, ninalima eka 20 ngano na mahindi na maragwe. Saa hii watu napanda, hakuna nini hajapanda. Tunaomba wewe Rais ongezea sisi fertilizer, apate fertilizer kwa wingi. Riwruog Scouts kachiel kod riwruoge moko ma ok mag piny owacho riwo lwedo kendo chako chenro mar kunyo kuonde pi mar konyo jodak e kaunti ma West Pokot. Kolose kinde chaka yanga chenrono e skund senior ma Our Lady of Peace PCER kod mar St. Paul's Kit La Capelle kar chung'od bura ma Kapenguria. Apisa mochung'ne rango weche mag jo Scouts e pacho ka Moses Tanda wacho ni gigeto konyo jodak ma kwan gi romo 10,000 moloyo to mago ma onge kod nyalo. Chenrono bende oseyangi ni biro chiwo puonj ne jopuonjre mag jo Scout e yore mag pidho yien kod rito alwora.